wakili waneno kabad migao mar judiciary omi bilion 22.9. In kaka okil kamalo kamungi ka weche mag doho chalo e pacho kae ma oromo kose tin. Mokwongo doho ber ko omi pesa wan kaka jok mane nitiere e parliament manokalo parliament mar 12 ne wawacho kendo wasiro ni doho onego bed gi gimoro miluongo ni judiciary fund ni already nosekete katiba to serikal ne chal ka gima tiyo gi gini kaka tam mimi carrot and stick ni kokibedo kodgi maber tinyalo mii. But kiweyo mano nyaka wangi maber ni judiciary osebedo under capture kosoyo. Inyalo paro ni judiciary kanodhio yalo e Supreme Court nodhio keto bura ma Supreme Court mar yiero nodhio goyo kocha ni joka emano yombo. Ker nodhio wacho ni obiro miyo jogi pesa machal ka gima ne en asanti moro mane miyogi. Yo makoro waneno ka jaod Chebukati ni miyo jaode mondo bed chairperson mar Commission for Revenue Allocation. Doho kanimedo pesa onego med pesa because this institution is the last safeguard mar jo Kenya ka the executive obedo rogue. To konego bedi ni executive monego bedi judiciary checkcha ema koro chal no mi pesa. Kech koro chal ka gima judiciary cha odhio din dhoge gi pesa no. Mar ariyo, pesa ni omigi so that we can run institutions kaka Judicial Service Commission. Maparo ni onego wa strengthen these constitutional commissions mar mondo migi bed ni ginyalo tiyo tijgi kaka katiba wacho. But the Judicial Service Commission osebedo bad judiciary. Matiende ni judges sani kidhi yudo ni gi misbehavior kata issues of corruption. The Judicial Service Commission chal trade union mar judiciary. Okinyal tero kata public petition. King'iyo the last public petitions mose ter kacha onge judge kata chiel manyalo dhi no goal because of Miss but it is signed mondo gi conversation bila manager Kenya obedo gode finance bill ni the role mar judiciary gi pesa monego migi onego dhi together with fight against corruption within judiciary itself. Gi strengthen governance issues, gibed gi separations ma they can account for themselves and there is a check between the Judicial Service Commission to give the judiciary itself. E budget ni mheshimiwa bende waneno ni piny owacho dhi holo omenda maromo bilion 700 kod wiye chwalo cheno